Cynthia in achiel kuom jogo ma bende nitiere mbalariany mag ji giwegi. Nitiere wach mar humble background ma bende Dickson nawacho kae. KUCCPS ni bende ma ji dhi portal mar KUCCPS ema application te timore. Koro gin ema gineno ni Cynthia cha atere mbalariany mar ji giwegi, atere mar piny owacho. Inakene mano di wach nango placements ma kamano. Nikech mano be ywak maduong' sani nikech mbalariany mar ji giwegi bende kipimo kata gi mag piny owacho, courses bende they tend to be expensive. Sharon, nitie gimoro matimre maduong' kapo ni ng'at moro motimo social science, idwa temo interpret new funding modeling, idhi neno gimoro ni social and economic profiling. Mantiere, ing'eni ng'ato ka profile ito temo ng'iyo niya, for example, Cecil, owuok e family machal nade. One, family no gin Christians. Ong'eni, obro act in a particular way. Cecil jonyuol ne an machal kama, o act in a particular way. Koro automatically there's something they expect from you. Tingeni the moment mesa wacho ni ani profile in a particular way, it's like ngato believing ni because ni ilemo a religion machal kama, in koro, you can be easily target, inyalo wach ni maybe inyalo bet Al-Shabaab, inyalo bet Jakua, inyalo bet a particular thing, you see? To mae, in one aspect, ote munyisi ni kata mana in koteri university moteri no, there's a way ma automatically ngato nenie in ichal kama koro kata mana class kami beteni kata mana relationship e kindi gi joweteni ok ber. Sharon anasomo Rarieda East Asembo. Actually social profiling aparo ni an noinya an maisha na when I was growing up na bedo discriminated properly. Kalure kumani some. Not even kumana some social. You see, kaka when you are growing up, nkech choncha jineke kata ni gini rach, gini ber and stuff like that. Na bedo profiled in a way ma you could be discriminated. Kata kidwa somo kamoro timinyaka ngato wacho ni wano kwadware ka timinyo ngato pe apenjo. It reached a point, I remember in primary, na penjo japuonj moro nang'o miyo kudwa na some school ni. To nyisa point blank, okwadwa ni some school because XYZ. XYZ ne ni nikech pesa, iwuok e family machal nade and stuff like that. School mana hero no diskada mo nyisa no kinyal somoka. I had to leave nadhira Rarieda. Kadhira Rarieda tiku school. Mondo mina yud secondary school, Sharon na wuotho. One, okanyala afford school manolunga. Anolunga Nyakongo Girls Inuyoma. Okanyala afford. Ochuna madhie school, an school masome ochakre 2015. Ma I am the third lot mar jomotimo KC school no. Atimo page 2021. Adhie school maonge lab, adhie school maonge classes, adhie school maonge jopuonje, adhie school maonge library, yet I passed exams manonego bedna adhie school maber 300 and above because of social and economic profiling. Ineno kid adhie school ni ochakre actually ka school ne chakre to 16,000 mane chulo nikech nen school ma just had the basics for you to survive because it was a school. Badaye ka attend the former president Uhuru kanodonjo to wacho ni schools especially like mane antiere no would pay for 9,000 ma was only lunch money. Do you know ni my parent podok ne nyachulo 9,000? You see? Until someone later came in momako badama now I finished school. You see? Sani ane private university. Kiti kendo KUCCPS kiti private. Bas kuru KUCCPS otinga te, gini biro nago te. Okay, ta private institution. Ineno, Mount Kenya University. Let me say something. Kanati mo application na apply MKU with one reason. And I wanted a change of environment. At some point, na winjo ni, kama nanti oknadua bete, nikech na say encounter a lot. Ineno. Kuro I intentionally chose MKU. Kataka nange uno kadichulo. But gimano mi choose MKU because na trust ni government dichulo pesa no. Ineno. Aya kora nase chopo MKU. Sani serikal dwa nyisa ni because asomo MKU, there's higher chances ni janyuola nyachulo school fee. Ngamo wacho. Kendi dhi mana kete band 5. Band 5. Gima serikal nyaka ng'en ma. Funding model ni jomo affect maduong' gin jenzi. Ageno ni serikal kuwinjo nying mar jenzi no to ginge gima wawuoyi. Magi jenzi, magi jok mar born from late 98 up to 97 ikikuja hivyo nyaka 2012 donge. Koro the same people manyocho monjo parliament modonjo moketho gik moko cha is the same people masani government is messing up with. Trust me for sure. Mess ma government temo create ka nini kia funding model kia whatever kia XYZ kia inadhi mima kama because okay nyal the moment ma government as an institution ma is serious osechako profile as a person, everything is going to be at a mess. Ineno. Insani dwa konana anya kadema nakacha. Kase di kanyo okanyal chulo.
ko kanyal chulo kaduga koni ni an kanyo kanyal chulo aparon mondo konya. There's a guy here ilunge ni Okite, he's coming from Rarieda. He's saying ni, for example, an adwa chako course. Achako course ka maybe oketa kata mane band 3. All of a sudden, maybe in 1 month time, janyuol na otho. Maybe janyuol na would kata for everything. But you see, the moment my government was keti kanyo, you are there. What happens next? It means ni at some point ikwamo completely. Then again, the funny thing with this, samanga to timo application, you as a person, details michiwoka, ema government ditiyogo, to get into bands, whether band 1 up to 5. Donge? How comes ni anenra kaka ngamudhier mamargi details machiwo maradier because I know ni anta wuke family mudhier. Then I end up a band 5. Sama timo appeal, it takes forever to be revised. Government temo achievang. Koro, this entire mess of taking us rounds and rounds and rounds, government should be reminded. Ni jok mumil rugogi emanyocho kelo liete Kenya kai. Koro, I don't know, akiaka ponu hik rudil kod gikendo ama upango timango. Yeah. Aparo mani penjo mabenda chel kumu bende no penjo redi bendi ka kora somo starehe koro